Kawuoyo osiepna kuom kamipenjano awinjo kendo ayiego kabisa. To gima timore ni e kanisni gi te gin gi grube mag yaye. Moko nitie mag jo NCCK, moko nitie mar EAK, to moko nitie mar Independent Pentecostal Movement mobedo registered magin members mag kanisni. Koro sama wach machalo kama nitie, jomonego penji en ni kanisa matimo kamani e group man wuok e NCCK, koso wuok e EAK, koso wuok e International Evangelical Fellowship mamoko gieri. Bas koro joma kuonde moaego emipenjo. To gima pod anuoyo ni ni kanisa mar Nyasaye ok nyal bedo regulated. Kendo kanisa mar Nyasaye be ok los ni group machielo ne dwa ng'iyo kanisa. Ding'e nade nikech Yesu nowuoyo ka ne piny kae sama ne Nicodemus nodhire. Nokon Nicodemus wacho ni nyaka nyuol e nyuol manyien. To Nicodemus nokelo wacho ni ikelo nade nyuol ng'ato ka jaduong' kaka Koran. Koso dok e imi mar koso kono wuoyo yamo kudho kuma ae yamo kudho to kuma ae ok nyal ng'eyo kata kuma dhiye. Emomiyo wach mantiere ni e kanisa mar Nyasaye nitie joma spiritual ma owadwa oselero kanyero. Nitie jomoko ma spiritual ma Pentecostal ma gin joma oponge teko mar maler kendo gin joma puonjo weche wach Nyasaye e yo ma teko Nyasaye lorgo. To nitie joma lema maber to gidhi dala. To koro kuom weche ariyo gieri te en kanisa en teko Nyasaye nikech Yesu manosingo niya unuyud teko ka Roho Maler obiro kuomu. Beru Jerusalem nyaka chieng' ma gino notimre. To ka gino osetimore to koro en gima koro nokotimre mana sa joteno kende pod itimo nyaka chik kawuono. An gima wacho kendo anuoyo ni kanyalore kuom mula ma Nyasaye jowa gidwa chako tich to tich ma gibiro chako biro thagogi kendo dhi miyo koko wuok e kind sirikal kaachiel